Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi yena mondo mi arwake wendo wabonyiswa ni nyinge nga en wuod kanyo lonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel machiegni e penj laktar. Erokamano. Nyinga Dennis Ouma Oduor wuod Ugenya kamoro ne Okwala gweng' mawuon iluongo ni Masat Bonde. To alonye weche mag kony ma aruya kata emergency response. Koro an watiyo gi ambulance ka masira otimore to warito kanyo piyo piyo mondo ane ka inyalo konyo joma ohinyorego to gichopo e osiptal sama owinjore. Mano e tijwa. Adwa ni wamula ne kony mokwongo ni nikech ma abende twak odiechieng' ma kawuono kony mokwongo wasebedo kwa ng'iyo jogo ma samoro madho sum waseng'iyo gik mang'eny. Kony mokwongo kwa wacho kata kony mar aruya en ang'o kata ang'o monego bed ni timore e kar kony mokwongo kar first aid. Kony mokwongo ni luwore gi gima otimore to nitie gik moro be nitimo ni ng'ato kok ohinyore kapok ochopo ir laktar. To nitie gik ma kok otimne kochopo ir laktar to yudo ka sa okalo. Koro luwore gi gima otime. Ka en ng'ama remo wuok kuome to remo ni nyaka chunge mokwongo kapok wachako wuoth. Nikech kuwuothe kode ka remo chwer to ochopo e osiptal koro owito remo mang'eny. Koro kony mokwongo ni en gik matimore kapok wachopo ir laktar. Nikech moro ka warito to ng'ato nyalo chopo ka koro osehinyore kendo ka samoro ngima mane nyalo kony koro kony bende ok nyal resi. Mana adier. Odiechieng' ma kawuono diher puonjwa kotenore kod kony mokwongo e weche mage? Weche mag nimo. Seche mang'eny ji tuge pi, sports moko be nitie mitime pi. To e pi ka masirni osetimre mang'eny. Koro wadwa ni mondo wapuonjre kaka inyalo reso ng'ato monimo kata ng'at manimo. Nyakwara moge jong mana kaka iwinjo mano en jalony Dennis Olonya e weche mag kony mar aruya kata kony mokwongo dho wegi luongo ni first aid. Kawuono wadeng'e ne jogo ma onimo kata kane ugwa bala untiere kamoro e aora kata e nam to ng'ato onimo en ang'o minyalo timo mondo mi imiye kony mokwongo kapok ochopo e osiptal. Adwa ni mondo mi wamula ne wach mar nimo mondo ang'o matimore ne dend ng'ato kata ngima ng'ato seche ma onimo. E dend dhano ka nitie e duonde ka nitie waluongo ni tube ariyo. Achiel oting'o muya moyweyogo, machielo oting'o chiemo kata pi kata gima ng'ato chamo. Koro sama ng'ato nimo ni pi nyalo donjo e dende to nyalo kalo e pipe moro amora. To rach kabisa ka pi okalo e pipe mar muya nikech e pipe mar muya no ok oromo bed ni pi nitie. Koro mano be manego ji ahinya. To kokalo korka chiemo koni to mana kong'eny moloyo kiasi. To ka en pi ma kawaida to chala ng'at mobodho pi kata jomoko ka dhi kwang' to samoro wacho ni muonyo kombe to be ngima. Lakini ka koro muonyo mang'eny to nyalo bedo masira. Thothne yudo ka nyithindo dhi go abal, yudo ka kata joma dongo odhi kata e holiday, dhi e dho wath kata e dho nam samoro jolupo nitiere e nam, to samoro ino ka ng'ato olwar e pi kata ne ng'ato go abal. To king'eyo ni ng'ato nimo to kare ng'ato nimo. En ang'o gini manyalo nyiso ni ng'ato nimo kata ne jogo mang'eyo ang'eya mondo mi ng'e ni ng'ane cha nogo abal to ok odhi maber onimo. Nitie signs. Nitie gik manyalo nyisi ni ng'ato ok ober e pi kacha. Achiel en ng'ato donjo e pi tineno ko wuok malo matek koting'o bade kata ogolo duol moro kata kok. To kendo matin king'iye kama to kendo chako nyumore e pi. Kendo matin kineno ko wuok malo ting'o bade kendo kok kendo nyumore e pi. Mano sign ni ng'ani ok en maber. Ok en maber. Machielo kata kopo ni en tugo ni ng'ano mabo nimo dakika mang'eny. To koro unimo piny to nitie seche ma dendi ng'isi na koro wuogi imiya muya. To ng'acha to pok owuok. Kendo chak unimo kendo dakika mang'eny pok owuok. Mano bende sign ni ng'acha ok ni maber. Koro kineno sign bilago to en seche moromo be nitimo kony mar aruya. Nyaka umany ni be en kare koso nitie gima wanyalo timo. Magi gik moko ariyogo kende ng'ato ma odonjo e pi to wuok matek, odonjo e pi to wuok matek samoro ting'o bedene. Ochal ng'ama kwayo kony. To dipo ni en kama tut. Koro chal kama kwayo kony. Go koko to kendo ineno konyumore iye. Mano sign ni ng'ano ok onya konyre owuon, odwaro kony. Awinjo kiwacho kacha ni samoro ng'ato nitiere bwo pi e aming'a ka ji nyalo ng'iyo ni nyalo bedo e bwo pi kuom thuolo marom nade. Moromo nyalo bedo nade koso seche ma del owacho ni oromo no ema ng'ato onego bed ni wuok e pi nikech thothne ji wacho ga weche mag suoso. Dend ji opogore. To kendo ing'isowa ni ji mamine oboye manie kor ng'ato ka nyalo ting'o muya chiegni lita 6. Koro joma mine nigi muya mang'eny moloyo joma chuo. To muya manie dend dhano nitie professionals matimo nimo manya nimo kata dakika 10 lakini dhano ma kawaida to ko kala dakika 1 dakika 2 dakika mar 3
to koro kanyo en sign ni masira nitie. Nyakwar Mugejwang, kaka wan jogo mathoro wuok e gwenge mag Nam Lolwe, awahero ga ni samoro idhi e dho wath, samoro itero nyithindo holiday, samoro nyithindo dhi go abal kod weche makamago. Kaka janyuola, kaka jogo marito nyithindo nyaka ibed motang', kata mana joma dongo, kineno ranyisi ma jalonyo onyisowa to ber ka itang'. Moro nyalo lero ne Nyakwar Mugejwang ni seche ma ng'ato nimo modhi piny aming'a nyalo kawo thuolo marom nade kata dakika di mondo mi kethruok ochak bede obwongo kata manyalo kata wito ngimane. Dakika kethruok mar obwongo chakre dakika 4. E dakika 4. Ka obwongo koyudo oxygen kuom dakika 4, muda mar dakika 4, to cells mag obwongo chako tho. To kor chopo dakika 6 to koro iluongo ni irreversible brain damage. Manyiso ni obwongo ne okethore ma ok nya duogo kata kochango to konya duogo modok dhano kaka ne en chon cha. Koro kind dakika 4 nyaka dakika 6. Koro romo temo ni ng'ani kik bede pi makal dakika 4. Nikech ka chakre dakika 4 to obwongo chako hinyore. Moro nyalo lero ne Nyakwar Mugejwang maneno chenro ni samoro kok ing'e go abala kata kionge kod adiera ok onego item tuke moko mag pi bed godo mabor. Kinde mane watindo ni ing'iso ni wendo jamnyira kendo man rabala nyangisowa kidhi ka wendo kamoro kinde ka ne koro wadhi limo wedewa idhi ka dau to udhi aora kawre gi nyithindo mag gweng' kanyo udhi aora to joma ne pi inya ne gin welo joma welo nikech gikia pigno kaka chal koro kaka be ni sewacho ni kinde holiday ji dhi go abal Mombasa jomoko dhi Zanzibar jomoko dhi Hawaii to kata Homa Bay ka nam Lolwe ni ka aoche be nitie nam Dhoya nitie mago te pi mo king'iyogo nyainyi moloyo pi ming'eyo nikech kuonde moko nitie matut in ikia kuonde moko nitie ma pi mol matek to in ok ing'eyo koro bedo motang' en gima duong' nikech pi to osehinyo ji mang'eny. Seche magi mitimo nyisowa ka ani kidhi ka wendo kik ithor tuge pi ahinya nikech pi kata kituge pi to nyaka ibed machiegni gi ji nikech jomoko ing'e ok wang' ga thurgi kucho to koro biro pi ma wendo to dwa ng'iso jogi no bende olony to nyalo kelo masira. Koro kok ing'iyo gi pigno to bed machiegni gi ji ama ikwang' kama then but genge koni kik idhi koma tut nikech ok ing'eyo pigno ok ing'eyo kuonde matut ok ing'eyo seche ma paka ger ok ing'eyo seche ma pigni nyalo muomi. Ponono ni ng'ato neno ka ng'ato nimo to wuok kaka ni pimo nocha to tingo bedene ka gimo kwayo konyo okang' mokwongo ma ng'ato nyalo timo en ang'o nikech ng'eni wadwa ni mondo mwang'iane ng'at manimo ni kaeto wachak wang'i ng'at madwa ni mondo mi odhi orese ni nikech samoro nyalo dhi ni dhi rese kato in bende ichak ipo kidonje chandruogni. Mano timore. Koro samise fwenyo ni ng'ato nimo to gimo kwongo chieng' moro ka ne wasewuoyo kuom CCC kisecheko mi ineno ni ng'acha iro nimo ineno iwinje to jomoko be wacho ni ane cha to ok ni maber ineno ka bade ni oko to mar ariyo en konyo kwayo kony ka inya luongo ng'ato mong'e kwang' kata ibe iwuon inya bedo ni ng'e kwang' maber inya dhi mondo ikonye nikech nitie steps mag reso ng'ato manie pi to mar adek inya bolo ne gimoro onya mako gimoro kaka tol gimoro kaka yath babor object moro amora manya konye moko bibi onim manya make gi oko to ugole nyiso ni seche moko be onimo kama tut moko nya chopo kichopo to be masira yudi koro mago steps minya kawo kifwenyo ni cha ni wacho ni nitiere steps monego bed ni ng'ato timo gin steps kaka wacho ni mokwongo mokwongo wacho ni kise neno ne onimo to koro nyaka ikwa kony to machielo bende dibe ni in konyo nyalo kwaye kanye igwa koro luongo ji inyago poko to kane une ora kacha kata une pool kata une nam to koro samigo koko no to jomoko bende ni bathe kucho nya biro to wacho ni to ang'o motimore to dipo ni nitie ng'at man olony e wach reso ji manie pi to koro mane yudo kony machielo en bolo ne gimonya mako to gimonya mako ne be nyaka ibol ne mana kibe ichung' kama ber nikech in be nyaka ing'i kama ichung' onya mako gicha to ywayo be odhi kodi nikech obe osano opanik to luoro be osamake obe oseneno kama tho ni machiegni kode koro inya miye mi be oywayi e pi koro luore kimiye tol to ng'at machielo rom bedo be kang'e iko ni mumaki ama omako tolno ma unu tek moloye
mondo kik oywa koro mano be step moro ma kik ibol ne bola tol inya bolo ne tol to duto udhi to dipo ne pi matut to kuonde ma ji olonye kaka nembe gi bentie bot ma water rescue minyal luongo kisego sim tol bot cha biro kaka ambulance tie ndara bot bentie matie pi to nya chopo kama entie cha to rese mago nyakonyo kato ni wachni bende ninyalo dirne ng'ato kata yien moro kata yien mabor plastic kata gimoro amora monyamako minya ywego oko jomoko be tweyo tol kube maonge pi to kube ni kubulni kama obviously kube ok binime pi to mako to ywayo oko koro object moro amora manyakonye emitiyogo e sechego nikech en sama sira nyakwara Mugia Jwang waluonge ga ni nyikwara Mugia Jwang kata jonam tiende ni wantiere ndalo mathoth kinde mathoth kwatiyo e nam kwadhi e weche mag yweyo e nam kata e aore kata e pige masirni gi nyalo timore kamoro amora ok ochuno ni obed aora kata nam onyalo bedo kata swimming pool ginang'o gini ma ng'ato ok onego bed ni timo awinjo kiwacho kacha ni namba 1 kik idhi kimuomori nyaka ing'i kama ichunge nyaka ichung kama otegno namba 2 iwacho kacha ni gimokwongo ma ng'ato timo en luongo kony kik ipar ni nyalo time kentire jomoko ma samoro lony moloi namba 3 iwacho kacha ni seche ma uyidiro tol tema tek ng'at machielo okonyi mako tol chien mondo mi uhinga jagono mane picha gi teko ang'o gini ma ng'ato okonego bed ni timo bende seche modwa no res ng'at man nimo seche moko nitie joma dwa konyo to gikonyo gi emotions akeni emotions onyalo luongo nade gi dholuo jowa winjo emotions jowa onge emotions nikech dipo neno wadu koro wadhi kwango wadwa an asewuok to aneno ka bwana cha pi ohingo to akia reso ji e pi lakini koro adhi nikech ok anyal neno wadwa koro adhi gi muomruok to muomruok no osehinyo ji mang'eny nikech kata paro ni anya hinyra ama en kama bor ama wawit ng'at achiel kik wawit ji ariyo mano ok bi e pacha mokwongo en ni ok anya neno wadwa ka hinyore muomruok no osehinyo ji mang'eny mago kik ng'ato tim mar ariyo inya bolo ne gima ok konye mapek ma nyume pi mang'eny au tol machot koro une ochako ywaye to tol no chot koro unene konimo to kaka utimo onge koro gimu konyego ni be nyaka bed en gima usetemo mung'ene en gima nya konyo koso ok nyal to kony mar adek step mar adek en ni kony moluongo ni be en kony mar reliable nikech ang'e ni seche gi kaka counties wa tema ahinya ni joma nigi pige obed gi bot obed gi maritime department jomo puonj manya konyo e pi kanyo sa asaya nikech kata pool mag hotel kata mag kuonde ma ji dhie starege okoro midonje pi ka lifeguard onge lifeguard no nyaka bede seche te sa asaya ma ji nie pi to en kanyo standby mondo ka gimoro timore to kony ni machiegni koro kik idonje pi ka lifeguard onge moro be ji donje pi kosebilo gik moko makech koro ing'e ni judgment ni bende obedo altered samoro be ng'ato donje pi to ol nosekwang'a ming'a to koro wacho wang'aduru aorani wuok ka nyaka kacha to en samoro mita 100 koro olo cha be nyamiyo donje pi to machielo gin tuoche nitie tuo kaka mar ndulme nyayudi e dho pi kanyo wamake kanyo nyakwara Mugia Jwang gigo moko nego bed ni timo ka idwa ni mondo mires ng'ato kata kidwa ni mondo migeng' weche mag nimo wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime kod twagni seche moko wuoyo ni ka nitiere kod penjo moro amora madiher penjo to orna SMS namba mar SMS en 236 000. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Parnit kod Rajiv
ok gidak kaka jomokendre. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 36000. Kawuono wang'iyo kaka wanyalo reso kata kaka inyalo reso ng'ato manimo e pi, kaka inyalo chiwo kony mokwongo kata kony mar uya wadendo kacha ni first aid. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha gigo moko nego beni timo mondo mi wakel masirni ne ji ariyo kata in bende mondo mi kik inim kanye mani wantiere. Wadhi nyime gi kanyo kapok wadhi e kidieny machielo. Koro ne wacho ni madho kuong, olo to kod tuoche adek go main miyo masirani timore ahinya. Aya machielo en koso bedo motang'. Samoro ng'ato dwa ni ng'isre ni an anya kwang' molongo. An shuja. To e mudano olo yude e kore kanyo. To koro ok nya resre kata nodhi kama tut ahinya nikech kata kaka swimming pool moko masani gi ondiki ni ma mito chiko. To mito chiko en tut mabor. To kok inya float e pigni mito chiko obviously ibo modho pi. Koro mago se ji hinyore ahinya. Aluongo kacha ndulme. Ndulme be osehinyo je pi nikech ndulme nigi triggers. To pi en trigger achiel. Ko bete e bath pi to kaka pi timore no to confuse obwongo ne to yudo attack. To ko yudo attack to en e pi to en kende to osehinyo ji mang'eny. Mago gik ma nyaka ji bed motang' go. Koro ka en ng'ama nigi tuo no to kik weyo obed e pi kende, obed gi ji ma kamano timore tigole mapiyo. An apani ma bende onego bed puonj maber mokalo kata ne jopuonj matero nyithindo go abal kata kwang', nyaka ing'e history, nyaka ing'e ni nyathini ngimane chal nade, en ga gi tuoche mage. Kik kaka kawo nyithindo rubaruba titero go abala kok ing'eyo ni nyathini nyalo bedo kod ndulme manya pigni nyalo bedo ne trigger. Ang'o gini ma bende jopuonj onego bed ni ng'iyo kapok gitero nyithindo kwang', nikech thothne wayudo ga kwang' kuom nimo gi kuom nyithindo bende. Seche moko ko jopuonj ka to nitie achiel ariyo adek moko dhi maber. Nikech seche moko nyithindo donje pi, japuonj to en oko. Ene simu. Koro seche ma gimoro timore to kitambo kata leo ni mobiro go e dho pi kagi gin mag ofis. Koro kitambo donje pi muda osekalo, nyathi cha osehinyore. Machielo nasewacho chien kacha ni lifeguard nyaka bede. Koro kik iter nyithindo e pool kama lifeguard onge. Nikech seche moko ang'e ni gin dwa puonjo nyithindo CBC be nitie to lifeguard nyaka bede. Wanya kata luoro garama lakini ngima dhano apani nigi maana moloyo garama no. To machielo utero nyithindo e pool ma in iwuon ikia, in iwuon japuonj pok idhiga e pool no ting'iso nyithindo no donje. Mago be kelo masira. Nikech samoro nyathi chikore e pi to kara en kama thany. Ng'eni ka inoko to e pool ok inya neno piny mi pim distance maber. Koro inya paro ni en piny to kara en gi malo. Koro nyathi nya dive to go wiye e dier od cha. Nikech japuonj kia pool. Koro romo bed no seneno pool no mokwongo yeko guide nyithindo gi. To kata ka ina ora romo bed ni japuonj osedhi e ora no mokwongo. Koro eko nya guide nyithindo. Komo wachomo ni adwa ni mondo mwachak wakaw wiye dakika mana matin kata dakika achiel kodhi ahinya ta ariyo. Yudo ka thothne samoro skul nitiere gi nyithindo 30 kata 40. To nyithindo muomore ga kendo gibedo ga gimor ka ginyo ni gidhi kate pool. Seche ma gidhi to gidhi to gimuomore kanyakla. To samoro nitiere kata japuonj achiel kata lifeguard achiel. Ok ang'eyo kaka inyalo puonjo oganda wa ni seche midhi gi kwan mamalo mar nyithindo kako onego bed ni tayo gi, kako onego bed ni gayo gi, nikech muomruok cha ginyalo poka kata moro odhiro nyawadgi moyudo hinyruok. Koro nitie ratio. Ni japuonj achiel kuom nyithindo 6. Koro ka japuonj achiel nigi nyithindo 30 to obviously ratio ne osekethore. Koro kata gimoro timore kocha en ong'iyo makoni gi ok onyal. Koro rombe ni japuonj moro ni kocha, japuonj moro koni to wenge gi te ni kuom nyithindo go. Mondo gimoro kotimore to gin notice raka to ireso. To ka ging'eny to muome.
ma wawachoga pile pile nyakwara Mugia Jwang' ni en ratiro ni kaka janyuol seche ma pok igonyo nyathi ni odhi go abal tema mondo ming'e gidhi gi jopuonje adi to gin nyithindo adi tema mondo ming'e nikech ngima nyathini ema wawuoye ka to seche ma gigi timore in kaka janyuol in mabor mokalo to ber ka wanyalo geng'o kik warit mondo mi masira otimre seche moseywa ng'ato mogolo ke pi onyalo bedo ni en e nam onyalo bedo ni en e pool onyalo bedo ni en e aora okang' mokwongo mitimo en ang'o kosegole ifaulu migole e pi mano koro okang' maber ni ok en e pi kendo ok onyal muonyo pi momedore to kisegole oko to kanyalore ng'en koro luwore bath aorano chal nade bath pool no chal nade to kanyalore tinya kete kama bito ridore ma wiye bedo komoridore cha wiye nigi piny wiye bedo gi koma piny to kendo tilt konchiel koro apani chieng' moro biro gi gigine ka mondo otim practical koro wiye ni watemo tiyo gi gravity mondo ywa pi owuog e dende ka wiye ni kod oridore to kendo tilt konchiel to koro icheko be oyueyo cheko no yueyo ni itimo nang'o iting'o duonde ni iting'o tike imako tike ni malo iting'o tike to kiseting'o tike tiende ni open the airway iseyawo ka tiketo iti e ume ka gi dhoge koro kiseketo iti ka idwa winjo gin tienge adek idwa winjo ka muya kalo idwa winjo liet mar muya to wang'i be ng'iyo ka kore ni ting'ore to dok piny ting'ore to dok piny adek go oromo ng'isi ni ng'ani yweyo kata ng'ani ok ywe koro kisefwenyo ni ok oywe to eka koro itimo gima waluongo ni CPR ma koro ichako diyo kore ni di 30 tikudho muya e dhoge diriyo mak mana ni ng'at mogolo e pi to koro ok watim ni 32 ni wadiyo kore di 30 to wakudho muya diriyo wan wachako gi muya gimomiyo en niya sama ne en e picha muya mane nie kore cha dendo osetiyogo koro gimodwaro maduong' sani en muya koro konye mondo oyud muya mokwongo koro akudho dhoge ni muya di 5 waluongo ni 5 rescue breaths to sama ikudho muya dhoge ni ka en ng'ama duong' tidino ume mondo muya kik lal tilok dhogi e dhoge mondo ikudh muya minne ka kore ni oting'ore koro iting'e ni ichiwo a good rescue breath ka kore ni pok oting'ore to dipo nitie kamoro momakore ka to ikudho di 5 koro muya no kodonjo e kore di 5 no koro ikichako diyo dho chunye ka di 30 tiende ni ikudho muya modonje e lungs to sami diyo kore ni to tiende ni remo mane ni e heart idiyo gi mondo giwuog gidhiang'o e brain koro seche gi wan gi organs adek kende mwatemo mondo wa keep alive the heart the brain and the lungs dende moko gi te wa ignore kwa faulu mwa make the heart the brain and the lungs alive to moko gi buchier kendgi lakini adek gi kotho to kata moko gi pod ngima to onge dhano kanye ma koro tekgo koro wakudho muya di 5 kae wadiyo kore ni di 30 kae koro kisediyo di 30 koro ikudho muya diriyo tiduogo koni di 30 wabo timo practical mondo ane to mano osereso ji mang'eny to Nyasaye koyie tineno ka ochako fuolo manyiso ni koro nyagamo muya owuon kata pi mane ni echa ineno ka pigno wuok to sama pigno wuok no to koro ikete gi bathe ahinya jo science wacho ni wapiele koracham to koracham ni nigi reason ne nikech kata joma ringo kiluoro pap onge pap ma ng'ato luoro gi korachwich kwa luoro pap wadolo ga mana koracham nikech ji mang'eny bende paro ni the heart is on the left ma ok en adier the heart is at the center of the chest en adier chuny ka to en mana ni koracham ema nigi muscles mapek madiyo ga remo mogik koro seche mang'eny kata kidwe winjo heartbeat to koracham kiwinje maber koro nikech weight no wamiyo del mondo o maintain weight mar heart nikech odolore konchiel muscles koro kipiele gi koracham rese moloyo korachwich unless kantie kamoro mohinyore ma kipiele koracham to medo hinyore au nitie gimoro mogeng'i to ka onge gimogeng'i to piele gi koracham
Awinjo kiwacho kacha wach mar kudho ne ng'ato muya, osegole mukete, to wamany ka imanyo kamoridore ma wiye ema obed koridore gi piny. Seche ma wiye oseridore gi piny no bedi temo mondo mi iloke gi bathe, ahinya nyakora cham, kaito ichiwo ikudho ne muya. Wacho ni kudho ni muya didi Dibich mokwongo. Aya kaito wacho ni igo kore timo CPR. Adwa ni mondo mi ilerne nykwara mugejwa kako ni gobeni go kore nikech ngeni thothne ng'ato nyalo biro to ogoya kata odwa ni ogoyi gi ngum korni CPR ni onego beni time nango. Ji mang'eny oseinyo jomoko nikech pok ong'eyo. Emomiyo wadwani mondo wapuonjre maler to kaka lweta nitie ni. E dier lweta ka. Ma ema diyo go kore. Ta make sure ni elbow na ni oriere tir. Kik idol elbow. Koro kaseketo kama ta support gimoro ni. Koro lwete na ariyo gi odiyo kore kama. To ka diyo tadiyo around between 2 centimeters to 5 centimeters. Chogo mar kore kani adiyo iye to kik ating' lweta malo a maintain ni adiya ka koka ting'o lweta malo mane miluongo ni chest compression. Koro kiting'o lweti malo to ibo duong'o chal kama ng'ato mogo bul to inye to be chances nitie ni nyaturo kata ribs go. Koro nyaka maintain ni kik ting' lweti malo tidiya kamano nyaka di 30. To tiende ni target ni although kine en target ni en ni heart cha remo manie heart no suffer compression mondo ringe ka giringo to gidhi oboye to sama gidhi oboye no tikudho dhoge ka diriyo to kikudho to oxygen dhi kanye riwore gi remo no to remo no koduogo e heart to koro kidiye mar ariyo to koro gidhi e brain. Ponono ni itemo chiwo muya cha itemo diyo kor to onge gima timore. Ichaki kudho dibich kendo tidiyo to onge gima timore. Okang' mane monego beni kawo ang'o monego beni timo nikech ngini seche mitimo magi duto te to ok ni timo gi ni linga kanyo ni timo gi okang' mokwongo ne en luongo kony makata ka en ambulance onego beni ambulance nitiere yo biro onego beni jogo ma olony mantiere siptal nitiere yo biro ma itimo gini to kony nitiere yo biro. Adwa ni wakaw yweyo to kapok wakaw yweyo yiena mondo mi akawe ote achiel SMS achiel. Kikwil nyakwara mogia juang namba mar SMS na ria deka uchiel no. Yudo ote mowuok kuom Victor Olo wacho niya ka ponono ni nyathi olware kisima matut fut 100 to konyal mako gimoro amora inyalo tim nang'o mondo mi okonye. Owacho ni asomni go kako ndike an gi nyathi ma jahigni 7 okiero donje kisima matutne fut 100 to konyal mako itimo nang'o mondo mi okonye. Okang'eyo ni ma en gima otimore gi lakseche ko ng'eyo ni en gima notimore chien kocha kata kamano kisima bende kelo ga masira kisima safety mar kisima bogo wuoye to kuro e seche gi ka nyathino pod nie pi to gi pacha en ni I hope ni nitie kama nyanyono ma wiye ok nie pi nikech ka wiye ni e pi to dakika en go matin de to kopo ni wiye ni oko to konya biro mayude kapod ongima. To machielo en ni kantie tol manya chopo to fut 100 be bor tol manya chopo kacha bor to tonde moko be nitie minyamie to kiywaye to kochiegni chopo malo to chot kendo chako dok. Kuro masirni bila go nitie. Kuro gima duong' ka en ni safety mar pool enang'o mar kisima kik kuny miwe no. Nyaka gere maber mawe jomoko koro dine chuth maket mana pump ma onge ng'ama nya donjo kanyo. To ka en mituomo gi lwedo cha to nyaka be ni dhoge cha en kama ng'ato ok nya donje ok nya rome en kama dinye to wamake kanyo to jiki kuoth kanyo wamake kanyo nyakora mugia juanga kisima bosekelo midhierni osekelo chandruoge ji osenyaka wito ngimagi kokalo kuom gik moko kaka kisima. Wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kod twagni namba mar SMS na 23600 kae to bende wadhi ya lende wa mag simu mondo migo simu mondo mi ipenj laktar. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations
destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Anawuona bro wuoyo gi Parinit. Anabro wacho ni en kiko donje wechegi. To onyalo chako ngimane manyien kendo. Kare Arman. Parinit winjo ga gimoro amora ma nergi wachone. Samoro wang' ni obiro winje. En gima ber ni mandipo onge ka. An Pamela. An jaodi. Jaoda. Aneno ka pasa ne osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro atimi turu ka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. All preparations have been done, and we expect a peaceful turnout and a peaceful process. Persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions, and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process. Ikruok ne yiero ma Olkalau ochopo e ng'iende kinde ma jomeny ratiro mag yiero to pod ywak ne kampen ma kono nyopong' kod mibadhi. Sirikal ong'iya nena ni to culprits manotimo wachni ere kaka ginyalo makgi mondo kwe obed e rongo mondo wago siasa gi kwe. Obila timo pedha ne kweth ma koto jotelo omenda e gwenge ma Kaluo ka e kaunti ma Migori bende achich achiel osemaki bang' rocho romb ODM South Kamagambo. Penjo kwako wach bunde manyo oyudgo janjore manyo chiel gi Magina Joska ka koro yangore ni en mar jang'ad bura Agri Muchelule. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidenyi wachope ni waya olainde wa mag simu ka intiere kod penjo gwagwa simu mondo mi ipenji nikech kia kelo chandruok to seche ma ipenjo ing'eyo. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaka wanyalo keto arita obed maber mondo mi kik wachop kama koro wadwa timo first aid kar kisima kata kuonde pilero maber ni kaber to nego dine kendo nego ume maber ka beti keto pump to kapo nono ni oele to watemo mateka mondo mi kik ji wuotho kuonde go. Nyakwara Ramogi Ajwanga waya olainde mag simu go simu mondo mi penji. Seche mane wadhi e yueyo ne atemo kata watemo paro ni seche ma ikudho ne ng'ato muya ikudho ne ng'ato muya iwacho ni keto dhogi e dhoge mondo bi kudho ne muya dibicha wapithoro ga bedo kod tuoche mopogore ma bende nyalo bedo ka kalo e muya kata e yamo. Ok ang'eyo ni seche mwakudho kamani watimo nang'o mondo mi warit jal ma reso ngimane chok ni wareso ngimane kowuok e pi to wachak wamede chandruok machielo kata wawuok kanyo ka wabe watuo. Koro inya geng'o muya mikudho ni. Inya keto kata kitamba moro odho kitamba to bi geng'o tuoche te. Jwala inya kawo kata jwala titucho otas jwala tucho matin ti kudho gi muya. But koro mano ka kony pok ochopo. Ka kony ochopo to ambulance nigi gik ma inya kudho go muya ma in muchi gi mar jatuocha ok nyal riwore. Koro in safe. To gima duong' ka en ni watimo masadi. Kudho muya ni nyaka bi saa mowinjore. Kech nya chako kudho muya ni ka saa oserumo. Makoro kata kudho muya ni do konyi gi moro. Koro nyaka chak kudho muya ni chon seche mowinjore. Antiere kod penjo mowuok kuom Lawi Jaugunja openjo ni ng'ama onimo
to yude tok dakika 20 bende inyalo duoke ma ochung' ma ngimane bed kare to obwongone biro bedo ni oseyudo kethruok koso kapodi. Oyude ka en e hali mane nikech koyude ka oling to seche dakika 20 osekalo kane en e ipi oyude bang' dakika 20 to dakika go ng'eny although pod kwa tere hospital inya rese lakini obwongone ok nyal duogo kare kaka ne nitie chon. Obwongo to ok nyal duogo kare. Nyakwara Mugia Jwang' wantiere kod simu. Halo, penj laktar. Halo, awito janeno nano. Nyakwara Mugia Jwang' ka okwa penjo to kwanyal ng'eyo gigi gin gik manyalo juko ng'ata sa saya. Konyo osebiro kata kony pok obiro. Itemo goyo to kuduogi, itemo kudho to ok timre. Itimo ang'o? Samoro nitiere kama nderni richo makata mondo mtokni ochope en chandruok maduong'. Koro penjo no anya loke kaka waweyo dio kore ni saadi. Wadi nyaka saadi. Wadi nyaka saadi, ikete maber. Koro wadi nyaka saadi ni ngiso ni when do you stop CPR? Mane penjo. Mane penjo. Itieko CPR ni saadi. CPR ni inya tieke ka olo yudi dil kendi. Wacha ni kata ne uneora kamoro udhi lupo kama bor gi ji. Ti koki mise chung nyaka wiye ni luongo ji onge ng'ama biro. Ti setimo CPR ni makoro seche adeko okalo. Mibe koro itimo CPR more dio mibe i collapse pin kanyo. Kiol ahinya ti stop CPR. Mar ariyo ka konyo chopo. Stop CPR ka konyo chopo. Nikech joma ni ambulance ka. Inyalo yiena ka wi simu moro ka ok otudore kod twak ahinya to akwayo mondo mi winje. Halo, penj laktar. Halo, penj daktar. Machiegni? Ng'atni no ga kama gurganga ka sepul penjo nani ni ya. Ng'ati winjo ni ng'at mar makao de ot moto mamu chegu goten kutere kama ng'ich mapacho dudu bedu huko onge mamba lera sawa monge gima obedo go kida mora mora. Antiere kod kwayo yie mondo michake penjo ni gi tiende mondo mi wayudi maler. Chake gi tiende kiyie mondo wayudi maber. Chake penjo no gi tiende mondo wayudi maber. Apenjo ni ya. Mokwongo nyinga iluongo no Geda sama na dangri ka sipulka. Machiegni. Apenjo ni ya. Ka ng'ato iyudo ka ng'ato ondore ot ka ne liet mar makaniki. To onde makoro muchi orumo. Kogole oko motere kama ng'ich pachi dudu. Bodu ka pache bera ka. Kuso mano liet no wito pachi moko jidu ko viva maber. Bane penjo Geda sama. No, ka winje maler. Anyalo no enigo awinje maber. Wacho ni kapo nono ni ng'ato nolorore ot kama much makani tiere ma pache olala to gole oko kama ng'ich ma yamo kwadhe bende pache nyalo duogo bende ngimane nyalo duogo maber koso. Luore ne iro kacha dakika di. But pache nyalo duogo nikech first aid mar ng'ama ni kama iro nitie kata gas mag tear gas. Kata iro kata makaga ng'ato lorore ot kata mochi gari ka ng'ato lorore go kose budho ye kacha first aid mokwongo en gole oko no ka ne gigole oko no gitimo gima ber pache nya duoga ka gineno ka nitie kaka pache ok duogo maler to koro nyaka ne laktar kikilingi ng'ato dala tematik mondo mi one laktar. Koro wadok ni kanye monego bed ni ng'ato we timo CPR. Koro iweyo mokwongo kiol. Mar ariyo iweyo ka konyo chopo nikech joma ni ambulance ka nigi lony moloyi to gin gi equipment be moloyi koro ka gichopo to ini handover ing'iso gi mae gima notimore dakika kama to ma ng'ama kama relatives osebiro kata onge imiyo gi report tiwenegi koro gi take over ka gidwa dhi hospital mano koro wachgi to mar adek mano koro wachgi nikech nitie joma nyawe to dhi ot ing'iso gi ng'ieuru kuneno gima kama to tere hospital ka ok uneno gigo to be ngima koro luore. Mar adek en ni ka laktar ong'iso chiemoro ne watimo CPR hospital moro ka to watimo CPR nikech kama ne wakete jatuo ni oxygen piny opong' koro watimo CPR to daktari moro ng'iyo to neno ka signs mag life onge. Utukasore akasa. Nikech ok wanya weyo wadwa ni mondo wang'e ni go chopo kanye nyaka wayud kar oxygen mondo wasoe to ng'iso weuru to samo daktari ng'iso nu weno nitie gimoro wan kaka ambulance iluongo ni PCR patient care report. Patient care report no nyaka imi laktar no masai kelo ng'an to bedo case koro laktari jae magino te nikech en osomo
to ng'eyo gigi molo ji moko. Koro iwacho ni blame no nyaka bed kuome nikech gima nomiyo wacho nunu we nyaka koro prove ni naneno magi ma ng'ani ok nya chango. Koro mano mar adek. Mar ang'wen, ka nitie masira machielo moloyo mani gineni mani idil goni, wawach ni itimo CPR to pi biro koa malo, ji go koko ni waguru piero biro, kata le kata jonjore kata une ndara to mtoka icho biro kata mach kata ot mukore, masira moro amora moloyo mane utiyo goni mane untieni, we CPR itimo nang'o gi jatuoni? Nikech ero pi biro kata masiro biro to in gi jatuo kama bende nitie puonj machielo mar kaka inya move jatuo. Moving jatuo be nitie kidienge mopogore opogore, luwore gi pek mare, luwore gi distance mudwa dhiye, luwore gi capability mari, luwore gi kama ohinyore. Sama iting'e kitere ni be imedo hinye kose be ikonye. Koro luwore ka en ng'ama inya ywayo to afadhali mondo iywaye mondo kite oreg tiende ku, mak mana ni pi mane oringo cha kik ywaye. Koro ineno mane mayot. Koro nyaka igole kacha mapiyo, to ka en ng'ama ok inya golo to ngimani nyaka kuong iwuok mapiyo iwe kanyo. Koro mago e kidienge mamiyo iweyo CPR. Iweyo CPR nikech ang'o? Olo jokony kochopo, laktar kata ng'at man gi lony mang'eny okweri ama masira machielo. Moro ji nitiere nam ji lupo kaka oganda wathoth ni walupo ga, to ng'ato luare pi ujuke mapiyo piyo. Untiere e yie ka ok en flat, yie ka ok en kama wanyalo wacho ni oting'ore minyalo wach ni piele kama iloko wiye kama kod weche makamago. Kwantiere e conditions ma samoro ok kare ahinya kata ok favor konyo ng'ato, titimo nang'o? Koro kaka sama define first aid wacho ni using available materials, itiyo gi gima nyalo yudore. Koro ka iye ka kit kata yedhe moko aneno kaka derode cha pi nitie, koro kipiele kuno to bende medo mana hinye. Ani ikete aketa kama onya bedeni, to koro nyaka iluong kony. Ka Nyasaye oyie to wachop oko mapiyo mondo chak konye mapiyo piyo. Nikech gima nego ji ahinya seche moko en delay. Ni chakre no hinyre nyaka samo yudo kony dakika okalo mang'eny. Mano be osekawo ngima ji mang'eny ahinya. Koro kanyalore to watere kama onya yude kony mapiyo manyalore. Emomiyo seche moko kineno gi ambulance to waketo taya, to waketo wiu kaka ji luonge no, nikech wadwa ni mondo wasud mapiyo. Dakika go they count. PNP ne wachako mulo weche mag kisima, ka wadhi weche mag nam, wadhi weche mag swimming pool, to wayudo ni pi nyalo nego ng'ato kamoro amora, obed ng'ama ng'ongo obed nyathi. Ni miyo kaka onego bed ni warito ngima ka wantiere kod kisima, kata kaka wanyalo mondo mi kik masira bedi. Ka masira osetimore kata ng'ato luware kisima, kata itimo nang'o e kisisa inago? Nikech ka bende ng'ato dhi nime ng'ato koro nime kisima, koro nyaka dwar mana kony. Nikech sama idonje i kisima ni dhi gole cha, nyoro wan gi report kani joma kunyo gold wadgi odonjo ni dhi rese nikech giwinjo ka lowo cha olwar piny. To achani lowo cha chal noumo ng'ani gini, to be kodhi to lowo cha koume kuno. Koro ing'eni seche moko inya dhi reso tibe iterrie e masira. Koro nyaka imany ma kony ma oko. Ok en gima yot. Wacho kama be yot ahinya. Mak mana ni sama koro timore cha to ok yot. Joluo gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Joluo gongero geng'o ber maloyo thiedho masirni machal kod magi, mondo mi kik wageng' kata kik wamanya first aid ma samoro kony nitiere mabor. Thothni ni lero kacha gik manyalo bed watimo ka japuonj achiel, jopuonjre auchiel, nya lifeguard nyaka bed machiegni. Moro nitiere moro mane wiyo wil godo madiher paro ne nyikwara Mogi Ajwang' ka waka ote mantiere. Mana mani sewacho cha adwa nuoyo ni to japuonj be nyaka ng'e nyithindogi. Nitie man gi sida, nitie maboro dibed ne ng'ol ne omiyo ok onya kwang' maber, to nyathi be dwa mondo odonje pi. Koro gima inya timo mondo igeng' ma imiyo gi kwang' koma thany. Kik gidhi kama tut, nikech kama tut cha ema masira ng'enye. Koro donje pi, mak mana ni i make sure ni nyithindogi kik kal kama chop koni. Mano be nyalo geng'o masira. Thothne iwacho ga ni ji bedo ga kod shock mar pi. Ng'ato wuok e pi, to seche mowuok e pi ni samoro timne CPR ma ochango, koyo cha odhi omake, luoro cha odhi momake, ma obongo ne ok ti maber. Ere kaka wanyalo rese kosegole kama ne critical cha ma koro pachi oseduogo maber? Koro lepe go nyaka walok. Lewni nikech ng'ich cha medo donjo e dende. Koro lewni gi nyaka wagol te mwa replace gi lewni ma warm kanyalore.
to be ka ok nyalre to nyaka ukete kama yamo ok goye nikech yamo cha kueyo dend ng'ato moloyo yamo mochung'. Koro sama yamo goye cha to uwinjo kueyo moloyo ka en kama, koro nyaka wakete kama ogeng'ore matin ma yamo ok goye. To ka nyalore to wagol lewni ka wamiye lewni moko kata waume gi gimoro. Moro ma ok ang'eyo kata ka dhi tiyo maber to ne ogandawa malupo weche mag first aid kit. Ang'o gini monego bed nitiere first aid kit? Ongede moko manyalo umo koyo ka kamoro ma inyalo moke kata mach. Ok ang'eyo gima onego bed wabedo godo. Kibed gi gima iluongo ni thermoblanket. Thermoblanket. Thermoblanket en gimoro maromo gi lweta kama. To kiyawe to umo ng'ama rom koda. Koro manufacturer lose motin kama. Onyalo kata romo e mfuko. To koyawe bwana niko asegolo lepegi mo ume gi thermoblanket cha. Thermoblanket cha make sure ni liet ma oko ok donji. To liet ma iye be wuogi. Koro liet ni nya kudore nikech dende be generate liet. Liet no nya kudore to gikone ochako winjo luya. To liet no kobiro to shock mar koyo cha dar. Mama gi gik ma bechgi ok tek ahinya. Skunde nyalo bedo kodgi, jopuonj nyalo bedo kodgi, jolupo wa malupo nyalo bedo kodgi. Kidhi e holiday kaka janyuol bed kodgi ka ina gi first aid kit mantiere kod thermoblanket kod gik makamago mondo mi wares ngima nikech ngima en mwandu. Ka ponono ni ng'ato wiyo wil gi gimoro amora ma ipuonjo odiechieng' ma kawuono, miya points adek ma kik wiwa wil godo. Kwa tero nyithinde e pi. Kik wagambol gi nyithindo. Kik wawegi awen gi dhikwa. Nidhi uru. To japuonj to nie sim. Bede sim ok rach. To bede sim seche mowinjore. Seche moko winjore ema rach. To machielo, kidhi e pi, kik ibel gik makech. Nikech gimiyo muscles ni bedo ma relaxed. To kilwaro pi. To kitambo biresi, yudo kisemwonyo pi mang'eny. To mar adek, en ni samidhi e picha. Kik ibed gi olo. Isetiyo tich moro iol to wadhi akwang'e. Kiol to weya. Dhi e pi ka in gi teko, ma kata kidhi nimo to in gi teko minyago abal miwuog oko. To machielo en ka in gi tuo maramora. Ka in gi tuo maramora to nyaka declare. Kuonde moko nitie ma ipenji ni nyiswa ni in gi tuo maramora to ji moko be ka jaso gika to pando. To ube kung'eyo ni ng'ano nigi tuo makama kama to ubet bute. Onya dwaro dhi e pi ndiyo. Lakini ka en e pi kanyo to jini machiegni. Nitiere machiegni koda. Magi timore tirese mapiyo. Mawina adek ma wiwa kik wil godo ka po nono ni ng'ato dwa dhi e pi kata kosedhi e pi. Adek ma wiwa kik wil godo seche ma ichiwo kony mar uya. Adwa ni mi adek ma kik wiwa wil godo seche ma wachiwo kony mar uya ne jagono monimo. Jago monimo wacho ni mokwongo wagole mapiyo kaka nyalore. To kik waket ngima e hatari. Kik risk life ni. Don't risk your life. To mar ariyo, kwa piele piny, wiyo ochom piny, wiyo bed komoridore. Mondo wakony pi manie iye cha, bende kendo hopefully, wageno ni pigno nie iye. Nikech pi ka nie oboye, to rach moloyo. Pigno ka nie iye, to nya bedo abeda ni pi emobiro mang'eny. Nie iye ndio chalo kaka chiemo ma kawaida, but ng'eny moloyo kawaida. To mar adek, lepegi be medo dende bedo mang'ich. Koro nikech ne pi lewni ka wanya golo mwakete lewni maliet to bedo sawa. Kaeto wadiyo kore ni. Mana koko yue. Kik idi kore koyueyo. Nikech kidiyo kore koyueyo, tidhi alter. Nitie rhythm mar yueyo. Yueyo igamo muya, igolo muya, igamo muya. To sama ng'ato diyo kori ni, ting'eni koro rhythm cha kethore. O interfere. Tinya inye moloyo. Koro wacha ni diyo mana CPR watimo mana kuom ng'at moko yue kende. Kik itim CPR kuom ng'at ma yueyo. To mago steps mag CPR. Kaeto kwa tieko ni repeat makony chopi nuo gini makony chopi ibro mana we gini kiol ibo we mana gini ka konyo se chopo ma ise hand over ne laktar kata ne jogo ma olony ne weche machal kod mago. Amor mokalo gi twagi ni kinde na twak momi wapuonj mang'eny mokalo ponono ni ng'ato deher mondo mi tudre kodi samoro jomoko neno chenro ni gin na school gidwa ni mondo mi dhi train gi ji kata gin kanisa gidwa ni train gi ji kata ukonye ji inyalo yudi kanye wanyalo tudore kodi nang'o ginya yuda mayot an Nairobi to gima dwacho kapok amiya namba en an ok apuonj kwang' an apuonjo water rescue ok apuonj go abal tije en puonjo kaka inyalo reso ng'ato konimo namba na en 0721 42 97 42 wanyalo nuoyo 0721
42 97 42. Erokamano ahinya Nyakore Mugeji wang', mano en jalony wa Dennis olony e weche mag first aid kata kony ma aruya kaka joma mini wahero bede chama. Unyalo luongo jolony to trainu kata puonjo kaka unyalo timo first aid kata kopogore kod mag pi kata kaka mag macha kata masirni mopogore onyalo puonjo kendo mondo mi wabed kod ng'eyo mathoth. Erokamano mang'eny ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare, jogo mochung' ne taya ler kachiel kod duol. Erokamano mathoth ne director na, erokamano nya Bob, erokamano nya Alex Obado kachiel kod producer na Perpetua Okoth, mano nyameja. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar kik obed abeda mbeka to obed puonj ne waduto te ma ka ng'ato oyudo chandruok kata onime pi to wayud kaka wanyalo konyo. To kibilo gimoro kik idonje pi bed godo mabor. Iluonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo, oritiuru masane.